Oi morenyi kwara mugiro kamana nyako kitara mugi TV kaneno ka Nyasaye yieno choko chope chenro maro imore bang'e buch jopiny twabro go mbaka gi wendwa modhial mabro bedo ka FCPA Rastas Kwaka mano Bishop mar Vosh Nairobi West to gi Pastor Jonathan Owuor mano jadolo mar ICA Nairobi kaendi wabro go mbaka ni chenro mag siasa gi wach mar kanisa. Onego beni golo solro koso jo siasa onego beni yiene gi go mbaka e sinagogi koso mane mbaka mobro goyo. Wantire kagi Wilson Ochuka jaka boch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango manyithi Ober Boys School negiyudo accident kamilongo ni Holo to nyithinda adek otho. Ji ang'wen kamoting'o jopuonjre adek otho e masira mar ndara motimore Nyakach ka e gwenge ma Mbita bende jopuonjre ariyo yudo hinyruok e masira motimore Mbita Junction. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. Jatend piny William Ruto donjo odiochienge mar ariyo e limbe mare mar Masawa ka komachielo to Justin Muturi seye ni wechege gin mag miriambo. So I've applied, I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Od buro medo ndala 14 ne aputi machuogo duol mar IBC mondo titijgi makare. Ero kamano kungitira mogikawa chaka ni weche mainyo chuny ni jarit mar Raila Odinga mabende osebedo kode kuom higni mathoth George Oduor owito ngimane. Report yangu ni George no owito ngimane ka oyudo thieth e hospital ma Nairobi West Nairobi ka kama osebedo ka itemo timne resruok bang' bedo matuo. Nonro lero kaka George osebedo ka chiwo arita ne Raila Odinga chakre higa mar 90 kendo tho mare omako kweth moteno Raila Odinga kod buok. Jachiw wache lo ODM Philip Etale nondike mbui ka nyiso buok mare. Jakom duol mar nuclear Eddie Omondi Anyanga bende nonyiso kuyo e witho mar George mawacho ni osebedo siepne kuom thuolo malach. MCA Makileleshwa Robert Alai bende nachiel kuom jotelo manochwalo ote magi maglet e witho mar George Oduor. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa ler mar wachni. Kwaramogi abiru na kachiel kao ki hospital ma Nairobi West mano e ka chung'o malang'ata kuma odhiambo kawuono piny luo obedo kod kuyo malit mokalo kalore kod tho mar jalno mosebedo jarit kendo osiep migosi Raila Amolo Odinga kuom thuolo mang'eny ma hao 30 kama ka en kod migosi Raila Amolo Odinga kendo odhiambo kawuono report mochopo en ni owito ngimane ka bang' bedo ka kuom thuolo maromo jumbe adek. Inyalo paro ni George Oduor en jalno mosebedo machiegni kod migosi Odinga ka jarit mare kendo en jalno ma dhano paro kaka ng'atno mosebedo machiegni kode ahinya kaka jarit mare kendo nyasi mogik ma onene mogik ka en kod migosi Odinga en mana mane obedo e county ma Kisii wige moko adek kata dwachiel mokalo ya lap ma Gusii kumane ntie tugo mane dhi nyime kono kanye nyasi mone migosi George Oduor mogik kendo bang' kanyo kane obiro to obedo kod tuo matin to nokete hospital ka noyude thieth to en gino momako dhoganda ahinya kech kaka pile wang'eyo ni ng'ato kodhi hospital to en kwayo ni onya tony kendo wuok e yo makare to mare ni ne gikone ochopo ka kendo owito ngimane. Moko kuom jotelo mosebiro ka kalore kod tho mar George Oduor en kaka jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna wanga bende nogwelo ka Senator Makilifi Stewart Mazayo e kind jotelo mamoko mochopo ka mar chuwangi e ringre George mabende osebedo jarit kendo ng'atno machiegni kod migosi Raila Amolo Odinga kuom thuolo mogwaro mahao higni 30 kama Yesani wan ka kendo waneno ka moko kuom anyuola osiepe mayande ong'iyo kod George kendo puoye kaka jalno mayande ochiwre kod chunye duto maneno ni kinde duto migosi Odinga rit makare kendo
obedo maber kendo ong'iye malong'o ma onge gima nya time. Giwacho ni piny Kenya kaachiel kod oganda onagi olalo jalno mayando chiwre kendo chunye duto, kendo en jalno manchonge kod weche mang'eny kod jopiny. En tije ncha en aneno ni Migosi Odinga obedo e yo makare kendo onge gima ohime kata matin. Chenro duto wang'eyo ni kiny oyo maling'ling ni Migosi Odinga kaachiel kod min ode Ida Odinga biro chopo kiny ma neno kaka inyakro go kang' maneno kaka samoro nyagol ringre eka kitero kamachielo kuma ibro kane nyakwaramogi. Mano gima timore odiochieng' ma kawuono, kendo en kuyo makende kwa kwayo anyuola kaachiel kod familia ni gibed kod hocho makende e kinde masani. Kaka mana Nyakwaramogi, yie namda duoki e studio achiel kachiel ko the Nairobi West Hospital mano e kachung'o malang'ata odema kawuono. Erokamano Wenga, watimo mos ahinya ne familia. Neno ka Mheshimiwa Duma Owuor mano jaod bura manyakach bende orote mage mag kuyo kowacho ni George Oduor en ng'ama osebedo e lweny mar demokrasia higni mang'eny kendo gisetiyo kode kanyachiel. Otimo mos ahinya ne familia mar George Oduor to gi familia mar Raila Amolo Odinga kuom wito jarit mare. Aneno ka Dipo Kuome mano jaod bura ma Karachuonyo bende orote mage me kuyo kowacho ni gilemo pile mondo Nyasaye omigi kwe. Kwa dhi mbele pod gin wana weche ma hinyo chuny jokanyanam. Ji 4 moko ka moting'o jopuonjre 3 kod kondakta mar matatu nowito ngimagi e masira mar apaya manotimore kogwen mar saa 11 okinyi ma kawuono e alwora ma Kibuon e Nyakach, apaya ma Sondu kochomo Katito e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, masira machielo bende noyudo jopuonjre moko e junction ma Mbeta e kaunti ma Homa Bay. Rombi mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St. Joseph Nyabondo e Nyakach sub-county kuma ringre jopuonjre 3 ne okane tok rado gi tho mapoya e masira mar apaya manotimore kogwen ma kawuono kane giwuok e skul primar ma Ober Boys mayudore Oyugis, Homa Bay County tok loro skul ka gidok pacho. Gilite chunygi, jonyuol mane owito nyithindgi e masirano yango bok kod kuyo mogonegi tach makoro masirano omiyo gi ngimagi. Nayudo simu gokinyi kokoa kuom jatpuonj mar klas Ober Boys boarding to kora ne mondo aringo bi hospital, nyithindo oyudo accident. So aringa biro ka tayudo ka nyathino on the spot. Nayudo simu gimoro saa 11:40 ko kuom polisi manogochona ni nyathi nitiere nyithindo noyudo accident to itero gi hospital makama. Koro ginyaka sani nyathina yes respond lakini pok to biro masawa ahinya. En odiochieng' mar mudho kawuono ne an kuom wito nyathina mageno, the only boy, class 7L, Vendawin Otieno Matete, a very bright boy. Nawuok kode on Sunday. In fact, nadhi nyaka school magocho ne class teach. Nagocho nyaka en master nadhi apik mondo akaw nyathi. He denied me. Nyithinda 3 otho to moko go kel kaendi. Tie manoyudo injuries e wich to gin stable condition, but nitie achiel mooro referral JTRH at least oken stable sana. But ong'eni obo yudo thieth maber kochopo kuno. Giseo ten skul primar ma Ober Boys kuom negolo jopuonjre go kogwen mondo dhi pacho. Kata kamano, temo mar tudore kod ten skundno ewi wachno ne ogore e lwanda. Na yudo reports kogwen accident manotimore ne nyithindwa. Gisani nyathina ngima. Agone Nyasaye erokamano. Ongima. Nikech nobet chien matin. To koro skul yawa ere gimomiyo ugolo nyithindo saa 10 gokinyi. Ang'o mane okunyal rito mane miyo urikni golo nyithindo? Nikech korido ka nyithindo sama ne giwuok ne mudho kendo iwinjo ni nyathi achiel ema noringo to dhi okwayo kony kuom mieche ni mondo bi okony. Jonyuol kaachiel kod jopiny bende koro siemo wang' weg matatu kod derepe mondo owetelo jowuoth moyo kwan mowinjore kaka chike marito apaya dwaro. Gari monego ting' ji 14 nyalo ting'o ji 25 kendo nyithindo wacho iye ka ni gino ting' gi 22
to jomadongo adek udich gi pesa koso udich gi ngima nyithindo. Ok wamor kendo wach malit. Especially the PSV wabedo motang' ng'ayo kech ji wito ngimagi apaya e yo moko winjore. Gimoro timore e skunde wa gini kasa miloro to driver mora nyalo biro nodwa ting'o nyithindo tero dala. En driver maonge lony motegno. Miyo adwaro ni mondo jomonego chung' ne yore mondo ng'e ni tieko accidents ok en mako jomosetime kende. En keto migawo mar geng'o accident kapok otimore. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, ji ang'wen ma oting'o jopuonjre 2 masomo Mbita High School bende ne oyudo hinyruok bang' masira mar apaya mane ojukogi Mbita Junction e apaya mawuok Sindo ka ochomo boma ma Mbita okinyi ma kawuono. To wachore ni nyamburko mar saloon kano ne lose control ba otumo gi katokgi. Koro kuom nyithindo 2 mag skul gi, achiel mo hinyore sana en e ward 1 marwa kanyo, kendo sani itimo ne thieth kata sama ni watere picha mar CT scan. E kinde ni ma jopuonjre manoyudo hinyruok dhi nyime kod yudo thieth, jonyuol gi koro kwayo weg matatu mondo ne seche duto gilure kod chike mag rito apaya kaka wetielo jowuoth mokalo kwan kaka yor geng'o thoe mayudore kinde masiche mag apaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyabondo, Kisumu County. Watimo mos ahinya. Wadhi ane mbele gi weche mag siasa ni jatend piny William Ruto koni obiro dok ne osiep mare kod oganda ma masawa mar Kenya kaluwore ni oseloso osiep mare kod gwengego kuom thuolo mar higni 20. Ruto koni onge ng'ama biro pogo kinde kod oganda mag Mount Kenya kata matin. Ne oloso e kinde mane limbe mare mar Kirinyaga kod Meru kama bende osieme achudhe ma yako yuto mar jopur gi ohala. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Ka olosi kinde limbe mar odiochieng' mar 2 masa mar Kenya, jatend piny odhi nyime kod limo kaunti ma Meru kod Kirinyaga, komedo dhulo iro mare Mount Kenya kaka yor yaro mbi mare. Ruto ne omaka men kod jalupne machon Rigathi Gachagua, e kendo kone ni osiep mare kod oganda ma Mount Kenya moko motwere kapata ge dhot, e kendo onge jalno obiro wanyi kuom jo Mount Kenya. Ni maro moko kanyo kongude molanyore suvria. Nyinyi watu wa Meru, watu wa mulima hapa. Mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Sasa mimi niyo deputy wako. Na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais. Jatend piny no meru biro chwado tich motegno kalore kod sir moyudo masa mar Kenya. Ruto okone ywak ogwalok no mone mudho, e kendo tich nyaka chwade Mount Kenya. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mulini heshimu mukanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Hii serikali mimi naendesha. Si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Tutetee miraa yetu tukiwa pamoja. Tufuate rais wetu kama wa Meru tukiwa pamoja. Akituambia right tunaenda right. Akituambia left tunaenda left. Ruto bende ogorore motegne wach pur mar miraa, e kendo golo siem mager pino ne achudhe mag mibadhi mabago yuto mar pur mar miraa ne oganda ma Meru. Wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa,
ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi rais niko na experience kidogo. Jatend piny omedo singo dongruok kotele ya dongruok ma keyo pi e alwora ma Mount Kenya e kaka yor reso chal mar pi e gwengego. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migawo machon mar jotije sirikal Justin Muturi owacho ni jatend piny William Ruto ne oriembe tich kaluwore gi chung' mare motegno ewi lal mar kod nek mag rowere makwedo sirikal e mbui. Ataro kod weche ma jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni buch tend migepe osetwak ewi wachno. Muturi okwedo wach makamano koyango ni buch migepe nyaka sani pod pok owuoye wachno kata matin. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Amen mar siasa kind jatend piny William Ruto kod Attorney General machon JB Muturi medo chweka koth mar ajiki bang' JB Muturi wacho ni Ruto riembo kotit ewi weche duto ma owacho. Kao twak kod jofwamb weche e bore Nairobi, Muturi okwedo weche manyicha Ruto onyiso jofwamb weche e kar jot matin ma jatend piny ma Sagana ni Muturi ne oriembe tich kuom rem yuoro e buch ten migepe. Muturi yango ni Ruto ne oriembe e tich kaluwore kod chung' mare motegno ewi lal kod nek mag rowere makwedo sirikal e mbui e lwet jogo ma ichichgo ni obila. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. E kinde twak makamano chieng' wuok tich jumani, Ruto ne oyango ni buch ten migepe ne osetwak ewi wach mar lal mag rowere makwedo sirikal, gino ma Muturi wacho ni en miriambo mar odiochieng' nikech mano e gimomiyo ne oweyo dhi e romo mag buch ten migepe. To date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. Muturi lero ne ondiko ne William Ruto nyadidek mar kwaye mondo kel wach makamano e buch ten migepe, kata kamano pok oyudo dwoko nyaka sani ka onyiso William Ruto ni onge gima biro bwoge e kedo ne ratich oganda. If the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic. E komachielo, Muturi onyiso jofwamb weche ni en kod adiera ni William Ruto kod obila mang'weyo maling'ling NIS ong'eyo joma osebedo kalal kod rowere makwedo sirikal. All efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the Director of National Intelligence Service with the knowledge of the president. Because how then, how possible would it be that the president calls that director and my son is immediately released? Ne olero ni kada jotend migepe wete ne ben nyocha ok mor kode e sirikal kaluwore kod chung' mare motegno ewi wach makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aput moyiedhi mar tayo chenro mar dayo dho jogo molap dhogi ndong' ne lemo mar commissioners mag duol mar IBC koro med thuolo mar jumbe ariyo kod od bura mamalo mar dhi nyime gi chenro no. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed owacho ni thuolo makamano biro miyo apudno tayo chenro mar yeyo makare. Junet seche matin tok jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed chwale nyim od bura mamalo mondo mi omeda put madayo dho jogo madwaro lemo mag commissioners thuolo matiyo makare. Od bura mamalo oyie kwayo makamano. Chenro no mane odonjo odiochieng' mare mar ang'wen nochakore okinyi kidayo dho jatatije ma Nuclear Power and Agency Collins Gordon Juma. Kaluwore gi Juma, kido ma josiasa
madonjore weche mag IEBC ka gitemo mino bad commissioners ok en ranyisi makare ne piny Kenya kendo nyaka rid chike ne jogo matimo kamano. The only thing I want to add, Prof, is that even in our electoral processes, especially the Election Offences Act, I don't think our penalties are high enough to prevent us from doing the things that we are told to do, and they are not supposed to be done. I think those are some of the areas that should be enhanced, that the penalties are as good as what we see in Korea, what we see in China. Korka kore, Dennis Otieno manigi lony e weche mag telo, kendo mabende nokonyo loso chike matayo kampen pachoka. Owacho ni nitie dwaro majiwo geno mar oganda jo Kenya kuom duol mar IEBC. Wirani manachiel kuom ji ang'wen ema ogeno kuom duol no. Based on my experience and working with the National Democratic Institute, is the need to build public confidence in the IEBC. That is very critical. Recent surveys have demonstrated that only 1 out of 4 Kenyans trust the IEBC. In my experience, that is the lowest in 20 years. Edmond Odiwuor Malit ma en jalony tiyo gi yor lony manyasani mar mbui omako chung'ni ponono hape olwar mokawe kaka komishona mar IEBC. Okang' mokwongo matimo lokruok biro bedo rango chike mag jogo manigi ratiro mar donje mbui mar IEBC. Malit omedo ni mbui no nigi nonro moyiedhi kendo en nonro ma imiyo arita mager ma ok owinjore ng'ata odonjie. I have actually quite a number of technical certifications which I have gained from the practice side of ICT and even from the courses that I have attended to sharpen my skills in practice. Jogo mamoko modadho gi kawuono gin kaka Edward Ndwiga Kabudhi kod okil Duncan Ojwang. Ojwang gi sani tiyo kaka japuonj weche chike e mbalariany ma Africa Nazarene ka en bende en kod geno mar bede duol no. It takes courage to apply for IBC positions. I'm not suicidal. I love my life. And I still believe that we can demystify what is done in IBC and what it does to Kenyans. So I've applied. I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Apuch moyiedhi matayo chenro no kotele kod Nelson Makanda koro med ndalo moko 14 maneno ni chenro no otama kare. Wenge koro menyo ni giko ibiro yier ng'agini mar kawo thuolo mag commissioners mar IEBC. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ji adek magin weg kambi mong'ere kaka Body by Design kawuono nochopo e doho ma Kibera bang' ka nodonjnegi gi ketho mar nek mar Lucy Wamboi manowito ngimane bang' kane otimne bero. Doho ng'ado ni koro gibiro dong' e remand ka igeno ni bura mar nek no pod biro medo dhi mbele. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Bang' rem chopo e doho chieng' tich ariyo, weg kambi mong'ere kaka Body by Design matimo bero moko mag loso ber kod fuong'o ratil mar del gikone to ne ochopo e doho kawuono. Ji adek go kamoting'o Robert Maweyo Mutula, George Wakaria Njoroge kod Lilian Edna Wanjiru Mwariri nodonjnegi gi ketho mar nek mar Lucy Wamboi manowito ngimane bang' ka notimne bero ka Body by Design. Ne gichopo e doho ka gidwaro mondo mi kik somnegi ketho manodonjnegi go mar nek mar Lucy Wamboi. Kaburano ne ochwali e doho mamalo. The investigating officer shall henceforth escort the applicants, stand up the three of you. Where is the investigating officer? Escort the petitioners to the trial court for plea as per the ruling of the court issued on 7th of November 2024. E doho no mamalo, emano somie ketho mar ji adek go, ketho mar nek mar Lucy manotimore higa mokalo dwe mar 10 ka thieth ma Body by Design ma en kambi gi giwegi ka giduto ne gitamore ketho makamano. Kaluwore gi pek mar burano, jomak burano no tamore mondo mi kik wigi rambun gino manomiyo doho ng'ado ni ibiro medi negi e rumand. The offense of manslaughter can invite up to life imprisonment. Lucy no wito ngimane bang' ka notimne bero e kar thieth ma Omnicare mantie Nairobi ma en kar thieth mar kambi mar Body by Design. Bang' bero makamano manotimi e tarik 16 ne ochako bedo kod midhiero kod rem magalagala kata kamano ne giwewa modhi pacho tarik 22 dwe mar 10 higa mokalo. Kamano owito e ngimane bang' ndalo machuok.
Kaluwore gi nonro manotimne ringre, iye nodong' gi otuchi moko modhuro, gino manokelo tho mare. Achije adek go biro dong' e rumand nyaka kiny e kinde ma igeno ni doho biro golo ng'eto ma biro yienegi gol ge rumand kata oyo. Your client will be visitors of the PK prison for a day. If that is grand phone terms, till tomorrow at 2. Lydia Okeo, Ramogi TV. Wadhi yo moro machuok dog bang' daka matin tanno kuseoro te maru 2-3-6-0-0 Mind Owino Janabi kane oyani Masai atimo mos kuom tho mar jarita Gwambo musna wuod kod chwa matike oyugno kaeni oyani Masai kaero kamano. Ramogi TV Omosh Digaro Muturi owe wacho weche go turi ewi Ruto nikech noriembe to chon dak nowuoye. David Obelka wuok kapisa kanyadoto aneno lendo maler kan gi wadwa Samuel Odiwuor. Kamano ahinya. Ramogi TV maendi Auki Dibo kani ulanda tabia mar keto nyithindo ni mondo sikul kapod piny otieno onego serikal otieki ok ber gima otimore no. Kamano ahinya. Taneno ka Mheshimiwa Dipo Kuome bendo rote mare mar kuyo kaendi ne jarit mar Raila Amolo Odinga wacho ni timo mos makende kendo oro mos mara kod mar jo karachuonyo kuom nindo mar George Odiwuor. Kamano ahinya. Wadhi duogo bang' daka matin. Matich matek manade. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Bwana Mbodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jatho monyo nyargi koro nobimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Evelyn Mudoka. Mondo miyudi galagala kaka skiza tun mari ni star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds mar jower duto te. Shalom. Owuok e chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich Abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV.
orwako kendo ni moko kuom jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa onyiso luoro ni yiero mag jotend duond burano kidek bedo gi mibadhi bang' yango ni nyinge mag moko kuom jokanyo onge listino. Gidwa ni ochung chenro mar yiero ma ichan tim tarik 7 kod 9 e dweni mar 4 e kaunti ma Mombasa nyaka rakruok gi moko kuom midhieche ma gineno kosenyiedhore motelo ne yiero no otim mokwongo. George Aoko nigi ler moa Mombasa. Bang' duol mochung'ne tayo chenro mag yiero mag jotend duond buch ODM golo chenro mag yiero, moko kuom jokanyono mag ODM Mombasa ne jowuok tung' mosuo gi duolno bang' yango ni moko kuom nyinge jokanyono monego bed ni timo yiero onge e list. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni duolno bende ne ochuogo moko kuom kuonde goyo ombulu ma gikoni onge kendo pok ne obedo e kor gwenge. Sani ka list owuok mi ogol portal ma ji dhi yiero delegates, wan kaka life member mane oseregister ODM nyingwa onge. Wapenjo ni nyingwa karo dhi kanye nikech nyinge magiketogi wakia adier to wan gi joma ne waseketo marito yiero mondo oyier leaders gi magisevet maging'eyo. Wabeda beda gi free and fair election e ODM. Wachak wayudo ka gimedo nyaka polling stations be maonge within our ward, within our constituency. Mok wang'eyo ni to polling station gi wuok kuma nade. Gin gi list magise prefer ni ng'ane dhi kawo ma, ng'ane dhi kawo ma, ng'ane dhi kawo ma. Koro wakwayo jo ODM, ng'iwa uru gi wang' ariyo wan joluo man Mombasa. Wane mwang'eny ka maingo ji te, to ka sami idwaro gimoro, tigo wagoya piny kila siku. Luoro margi en ni okang' ma kamage to nyayo mibadhi e chenro mar yiero no ma ichan tim juma manyien e tend counties. Giramo ni duond burano kosebedo katayo yiero mage e yor ratiro, omiyo gikoni wang' ni gidhi bedo akicha. Ok en lazima ni nyaka wasike ODM. Ka en mana kama wabiro bedo ni waywak all the time. To ng'iswa uru ni party ni nuse uso ne ng'ama kama mang'ane ma control party mondo wadwa gone chongwa piny. To ka tek wabiro ng'iyo ng'ama nyalo winjo ywakwa, mwanyalo wuotho go e Mombasa ka, wabiro mobilize ogandawa, wabiro mobilize jogewa, to waluwo ng'ano koyie timonwa gik mwadwaro. Coordinators moketi ni coordinate nwa e Mombasa ka yom to gidwa no wachnegi. Kiwacho negi to nigo gi lweny. Koro sani wawuok oko ni ratichwa nyaka wayudi wajoluo ma Mombasa ka magocho ka ok wachako bang' party. Onge tiende moni bede dero maonge chiemo. Afadhali dhi kama chiemo ng'owa nitiere. Jogi osahinyore kamoro amora gine magiwuotho ka jogi tiyo kodwa. Koro wang'iso jo office maduong' ni kiko kwa chako bwa sai ukedo mai wuoyo kodwa mogik nikech udhi yiero tarik 7. Iseche gogogo ne giseyo duolno mochung'ne tayo yiero kuom remde otend joma mine to chutho e tend county ma Mombasa. To nitiere yawuotwa moko ma kochung' elections. Tiwinjo ka high ranks mag party nyise with the signals ni kata kiyombe in that nominations ok bi mi ticket. Wan gi issues kaka Mkomani, wan gi wuodwa mano chung' kacha cha moyombo ima inya ka ticket kosemi. Koro akwayo ni okwan ready ne yiero nyaka list gi losi manyaka gi assure ni ng'ato amoro kanyaro madachung' SG ni osekete kacha meno dhi gonwa msasa. Koro wakwayo ni mondo miwa chance mar nyarwa mochung'ni mae mwakwayo kende modong'go to koro gipanga lakini 2027 wan kod gi nikech kura kwagoyo to wan mandugu zetu to ka wasetieko go kura to koro ne wan wabara. MP Malikoni nominya ka dobiro miyo nominted adek ok wayudo. Kwadhi kisa oni mamo kucho. What's abiro gi moiro onge. Chakre muto panga. Tiene mun watho gi ODM. Ida ber gi ODM nikech hinko ngiso ni machini work party konyo wang'o. Gin ywak mag jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa makoni chenro mag ikruok mar yiero pok obedo kare, omiyo gidwa ni yiero no ochwal nyaka chieng' moro tim ikruok malong'o. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Malore ne weche mag tuke mag Brookside Secondary School tam mokwongo yudo sir kowuok kuom kambi chak mar Brookside motelo ne tielo mag Nationals mibiro bagi juma manyien e kaunti ma Mombasa. E nyasi mane obagi e log tich mar tend migawo mar somo Jogo House ka endi Buore Nairobi, kambi mar Brookside ochiwo sir mar omenda maromo milion 30 mabiro konyo bago tukego mochan kachakore tarik 6 dweni nyaka tarik 12 e alap ma sikund jopuonj ma Shanzu kachiel gi sikul mar Shimolatewa kaunti ma Mombasa. Jatend tudruok e kambi ma Brookside Wilson Okongo
olero ni siro tuke mag sikunde sekondari chiwo thuolo ne nyithindo nyiso mich magingo. Kambi mojali nyithiwa kawuono wagolo moloyo omenda mar $1,30,000 wagolo omenda $1,30,000 mondo wasirgo tuke mag secondary schools madhi timore e boma ma Mombasa chakre juma manyien. Wan kaka Brookside moro waneno ne nyithiwa man gi talent e tuke mopogore opogore omi nafas mondo mi gigrow talent gi noero nikech wang'eyo kaka wan pinywa mar onagi kaka bedo ni wan lonye tuke mopogore opogore kaka mpira, ng'wech bende waseyudo jonage mang'eny mose develop their talent makawuono nikech tukego ginyalo bedo ni gijimudu kimaisha. Omiyo wan kaka Brookside Dairy ma en mwaka wa mar 22. Bas wadhi yumoro machuok duogo to donje buch jopiny wantia gi wendwa modhial mosechopo ka FCPA Rastas kwa kamano Bishop mar Vosh Nairobi West to gi Pastor Jonathan Owuor jadolo ICA Nairobi ka obrogo kod mbaka mar siasa gi kanisa ndio siasa oniyiene gi bede kanisa e sinagogi kosoyo kapok wadhi yue aneno kama makamu boro mos mare ka wacho ni mos na Super PS Reyo Molo ogoyo Central gi rais ma onendo godo welo lakini Trevor aoro rambirambi ne oduoro wadwa ma bodyguard Maraila erokamana ahinya. Philip Ochieng wacho ni atimo mos ne jonyuol mane nyithindgi oyudo accident kawuono Sondu Katito Road ma Ogai Philip the youngest guy in Africa erokamana ahinya. Wadhi yue moro machuok waduogo bang' dakika matin kidhi mabor ahinya. Ok ginyal wey ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Lwedo chweyo.
Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Erokamano kuom Ramogi TV ka koro donjo ne buch jopiny gon ka giwendwa modhial FCPA Rastas Kwakamen Bishop mar Vosh Nairobi West. Erokamano ahinya. To gi Pastor Jonathan Owuor jadolo ICA Nairobi ka. Erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Pastor Owuor achaka ne kodi wach moro kani NCCK nchogolo paro moro ni josiasa te ok onego donje sinagogi. Yes. Wach ni yiego koso. Wach ni ok anyal yiego nikech josiasa ok gin jodolo. Kanisa opogore gi siasa. Kwa hivyo mondo wach ni gidonje e sinagogi mano dwang bed tok chik. Kanisa nigi jodolo ge. Jasiasa kobiro ena wendo monego bed kaka ng'ata mobire lemo. Kamano. To nego yiene gi go mbaka mbele kache nyim ji koso oyo josiasa ni. Mbaka kanisa nigi program. Kanisa nigi chenro mare. Ma kanisa ka kanisa kochako lemo mare to bedo gi chenro mare. Omiyo wacho ni iyiene gi go mbaka ok owinjore. Kanisa en kanisa. Kamano. To dhi timo dongruok nang'o kok uyiene gi nikech ng'enyne imiyo giga thuolo mondo mi giwuo ka koro gichiwo pachgi e weche moko achiel ariyo adek. Gima nyalo bedo maber en ni iweyo program mar kanisa timore marum, then ka gidwaro nafas mar wuoyo tinyalo migi gi oko. Okay, hekalu mar kanisa. Yeah. Ma yie gi wach mani giwuo gi oko. Ginyalo wuoyo gi oko. Bishop Kwaka ini neno nang'o? Wach chik mar NCCK ni kare koso? Ni kare kendo obiro moleo. Oleo. Nikech kaka migawo mar NCCK kaluwore ok en NCCK kende. Nitie NCCK, nitie Evangelical Alliance of Kenya, nitie Organization of African Instituted Churches. Mago duto gin romo mopogore opogore ma kanisni. Wach moriere matir en ni josiasa ok onego wenegi
chung' e wi sinagogi. Gidwanyo sinagogi. To e ndalo mag muma, joma nonyorore e wi sinagogi, moko nitie mane tho nego magalagala. Ok en wach maber. Emomiyo ayie nyadimia. Wi sinagogi en kar dolo. En kar weche mag Nyasaye. Ma kata bed ni pasta ena pasta kata ma diere ma ok lich ahinya kaka pastors moko pakore. To ok onego we thuolo ne jasiasa ka chikore kendo wacho weche magalagala. Josiasa ni kod tricks mopogore opogore. Kobiro no wuoyo to biro kuongo wacho ni Yeso paki nikech ne ging'iyo kod Yeso paki. Wach mararacha kabisa nikech ok omin gima wacho. Ena mar ywayo chuny ji mondo ji ong'iye mondo onene ni kara ng'at ma pako Yesu be kare nika. Mano ukora. To ukora tichwadonga nikech Jehova Nyasaye ok tug kod dhano. Namba 2. Ang' nopoka owe wachni ni to biro wacho ni muma moro achiel 2 mumako gi wiye. Tipoko donjo e weche mag siasa kata mar goyo jatelo kata mar pako jatelo kata mar wacho gike moko nono. Ma thothgi bende moko gin adiera to thothgi gin miriambo. Koro samo timo mano e wi sinagogi ochalo ng'at ma odwanyo sinagogi kendo kelo misango mararacha manyalo kelo chandruok kata kuong ne kanisa bende. I hope na lero kanyo maber. Ilere maber. To koro kile ni kendo pastor wuor ka endie. Nikech jo kanisa ni gie mosebedo ka yiene jo siasa mondo mi obi ogo mbaka e mbele sinagogi kanyo. Samora amora modonji jo ka pastor acho ni mheshimiwa ng'ane bobiro ka bimose oganda. Jo kanisa gi mosebedo ka ketho chenro gi koso mano to gitimo nikech dongruok gi ng'enyne akum jo siasa gi. Gi samora amora giluonga rambe ido kini ja siasa moketi guest of honor, chief guest, assistant guest. Ng'ama osebedo ka timo marach ka. Trevor, gima dong' awachi, kanisa dong' ok owach ni timo marach. To nitie gimoro minyalo wach ni kech mar pesa. Nikech dongruok mar kanisa ok ochuno ni jasiasa ma nyaka tim. Anyalo miyi mfano mag kanisni wa mag African churches. Wan waonge ga gi support mora mora. Tiyudo ni members wa mawan go ema timo gimoro. Samori iyudo ni kata ka kanisa dwa nyiewo lo. Jo kanisa wegi ema chiwore magol omenda maginyiewo go lo magigero go kanisa. Jo siasa kawo ga advantage moro sana sama gidwaro ombulu. Eminyalo yudo ni koro gibiro gitemo lombo ji gi weche moko ni abiro timonu kama lakini ok en gima owinjore kamano. To nitiere kanisni moko mabe nocho wacho nyoro ka endi obo manyo duond gi mondo winji ka giwacho ni gin ok gikwed ng'ata nikech mano kanisa monego bene rwako ji te. Muma udhi yudo kiewo kanye muma kae ma muma be wacho ni kikwed ng'ata to jo siasa to koro kudwa no bi ogo kod mbaka. Kiewo dhi wuok kanye ka. Udhi balance gini nang'o gi dongere. Ok wawache ni kwedo ng'ato. Mokwongo Trevor, kanisa yiene ng'ata donje. Kanisa ok otam ng'ato donje nikech en kama ji dhi dware weche mabeyo mag chuny to gi weche mag Nyasaye. Nying mar siasa no ema kokete bracket to koro onyalo bedo marach, lakini kanisa wuon to ng'ata oyiene donje kanisa kobiro lamo Nyasaye. Mar ariyo, wach makelo shida ka en wach mar maybe sadaka. Ki dhie muma sadaka en gima ka ng'ato chiwo to ok dwa ni ka lwedo makora chicho chiwo, ok dwa ni lwedo makora chamo ng'i. To inyalo neno shida ma wan go sani ni jasiasa kodonje kanisa momiyo koro giketho. Onyalo wacho ni an be abiro ka akelo nu milion 10. Ingeni mano oseketho wach Nyasaye. Koro
Mane gima nyalo wacho. Okay. Yeah. Bishop, ineno ka kanisni osendhogo jopiny higni gi te kuom yiene josiasa mondo obi sinagogi kata mana biro mana moso ji kata wacho pesa ma gichiwo. Kanisa osendhogo jopiny higni gi te. Kanisa osenjao wach. To wacha kod penjo mokwongo manende jadolo Japolo nende wuoye. Ka ja siasa odonje kanisa, chandruok mararacha malich mokalo en ni yudo ka ng'ato kata ka nende chiko chokruok kata ne yalo to ni ka ni koro wan kod ng'ane ne mheshimiwa ng'ane odonjo. Aeto kata kowacho tiyudo ka jogo miluongo ni ushers makonyo ji donjo gole to kele nyime. Ati manyo ne kom machiegni gi sinagogi kata machiegni gi bishop kata machiegni gi jayalo. En paro modok chien. Nikech sama ng'ato bire kanisa, obiro winjo wach mana kaka Japolo wacho. Kama nende thuolo nitie, kama nende asha kete ji, ka nende ji osepong'o nyime, obed chien. Kadiponi wach Nyasaye mokele, owinj wach to ong'wan mumbe mos kadinopono ting'o muma oa. Kodwa moso ji, omos ji oko. To kata oko mar kanisa kende kaber, to oko mar gate mar kanisa. Mondo onyisere ni gimo keleno en wach Nyasaye oonge kod saba moro. To sama ng'ato chiwo kata sadaka, kore kidwa landi ng'ane milion kata 1,000 kama, pesa no odhi bure. Nikech ang'o? Migo godo tung kod turumbeta ok mar Nyasaye. Ok mano pogore kod arambe mitimo moriere mar kanisa. Minyalo wacho ni ng'ane iyo kowno gima kama, ng'ano kowno gima kama. To mar sadaka, ni kawuono kelonu sadaka siling makama. Nyoyokre kata bedo nyoyokre bila moko mwawinjogo eko. Kata bedo mathin, ok goye turumbeta. Nikech gima korachich ogolo, koracham kik ng'e. Kendo Jehova Nyasaye wacho niya, ohero jachiwo mamor. Ok imor kigo koko kendo chikori. Ka kanisa dhano nitie kata 100, kata 300, kata 500, 5,000, to gigolo pesa duto gigo koko. Mano donge dhi chalo kaka iluongo nang'owa got mar Babel. Mar neko. To koro ng'wono ma Nyasaye nikech ng'wono ma Nyasaye ok dwar koko, bendo ke ohero ng'ai, kata kit sunga, kata kit tingruok malo. Mano Nyasaye odagi. Moloyo ahinya wan joduond warruok kod chang, wadagi mano. Kendo Archbishop marwa Dr. Winnie Owiti odagi mano sawasawa, kendo puonjowa wan bishobe ni wan bende wapuonjo mamoko kamano. Tun kaka jodolo dong'e une gi rol moro dongere luongo ni tich mutiyo mar siemo ne jopiny ni telo makare chalo kama. To ubro timo mano nade ka koro jotend gi wegi ma kochopo kanyo to kumigi thuolo moramora, wuoye wach moramora, biro gi kanyo dong bro kelo ng'ikruok e chenro mag dongruok mag kanisa. Nikech wang'eyo ni josiasa pile kobiro to gidwaro ni nyaka ng'e ni gintie. To koyud ni kanisa nino koro kata gibire to ok wach ni gintiere, ok migi thuolo mar wuoyo, ok wach gima gigolo, ok gibibiro, to dongruok dhi akanya. Ineno, Nyasaye ma watiyone ok dwar ng'ata kendo ok odwar kony kuom ng'ata. Wach malich mokalo en ni Jehova Nyasachwa ni kod yore 1,000 gi miche mar golo pesa kendo mar chiwo pesa e yor hono ne jogo moyie wuotho kode yo maler. To pesa ja siasa kende ok nyal gero kanisa matieki.
pes jasiasa kende ok nyal rito chulo kata jodolo kod jowuoth kod evangelist gi makamano. En ng'at achiel kata gin ji ariyo ok ginyal rito kanisa kata kanisni chakre Januari nyaka Desemba higa ka higa, ok nyalre. Kata obed mana kanisa mag roho kaka jo-Israel, kata obed mamoko mag Pentekote kaka duond warruok kod chang, kata obed mana Anglican, pod nyaka gilos yore moko mabecho maler mag yudo pesa manyalo rito tich. To Nyasaye ok jadhier manyalo miyo ni ka jasiasa ok obiro to koro lich ahinya kendo koro tich ok dhi dongo, mano ok adiera. To Pastor, wuor nitiere kanisni moko Yeah. ma unyalo winjoru ni adier kik wami josiasa thuolo mar wuoyo ka. Kanisni madongo dongo la man Nairobi kato nyalore. Yeah. To bede u moko manie gweng' matindo tindo ka. Udhi timo nang'o mondo mi gimbe gitim mano? Ma samoro gin mana gi ji moko karibu 20 kama mheshimiwa odonjo. Ma ji tebe ma koro dwaro ni nyaka mheshimiwa ni udhi timo nang'o mondo mi koro jadolo mani kanyo e bad kanisa umoro manie kor gweng' e chuchuchu. Udhi timo nang'o? Trevor, kanisa ka kanisa nigi chik. Kata kanisa wan nigi chik. Chik wuok malo koa e archdiocese. To chik kosewuok to ringo piny nyaka e kanisa waluongo ni kanisa mar kijiji kata kanisa mar gweng'. Kwa hivyo ka chik osewuok malo, chuno ni jadolo moro amora kochakore arch mobi nyaka e japuonj kanisa mapiny biro luwo chikno. Kamano. Mong nyapogore nikech samoro koro gin kama ok negie. Sani piny obedo machiegni. Onge gimoro amora manyalo timore mok nere. Sani piny chiegni makata ka gimoro timore sani to piny chiegni kendo wachno nyalo chopo achopa ne arch gi sano. Omiyo chik nitie ma tayowa kendo chik nitie ma tayo gimoro amora. Gimomiyo penjo mano nikech ing'eni kata mana chike meg duond kanisni manuwuoyogi onge ng'ama owacho ayanga ni po nono ni jadolo moro yie ne jasiasa ogo mbaka e sinagogi kata omoso jopiny tidhi timne kama. Onge chik mang'iso gimoro amora. Koro onge kum moro ma ng'ato nyalo bedo godo gi luoro ni katimo ma to dhi timore kama. Abiro mi ranyisi mar kanisa wa kech koro an kaka ja Israel. E kanisa mar Israel mokwongo kwa yie wach mar siasa. Ma kata ka in ja kanisa mar Israel ni idwa chung' e siasa to chikwa wacho ni nyaka iwe lemo idhi go siasa. Mano nitie. Koro chik ne mwatiyogo. Kamano. To dhi timo jadolo nade? Nikech pok onge jadolo itimo nade ka ngoyie. Jadolo biro mana luwo chik. To kaporo nokier, ing'eni wantiere gi chike manyiso ni kitimo kama titimine agno timne nade. Kokalo chik Trevor ibiro chunge. Wan gi chik mawacho ni ichungo jadolo kokalo chik mar din. Mane kaka en. Okay. Kamano. Reverend Kwaka be gino nyalore adier e kanisni te nyaka mane gwenge iye kuchocho. Nikech waseneno gini ma ok yango mar golo chik mar jo siasa kod pesa. Ma gima osewach ding'eny. To adiera en ni reserve moloyo ahinya kuonde moko ma kanisni mathindo thindo gino timore kata kawuono. Kendo kata kanisni wa bende moko osetimore machalo kamano. To gima timore maduong' ahinya ma osiepna ni bende osenga geto matin en gimiluongo ni miluma kod paro ni ka mose kawuono ka ng'arwake ta ng'adoge ot maber obiro chuto dhoga bor. To chuto dhok bor ni ema kelo ngatabu. Koro nyakwa bed gi joyalo ma achiel opuonjore maber. Namba 2 obed ng'ato moyie kaka Paulo ni kata onge godo to gima duong' ni alawo bang' gino momiyo an bende ne Yesu maka. To wacho ne gik moko duto mana an go mabecho nyaka sombo mane an go akwano kanono nikech ber mar Kristo. Sama ng'ato chopo e ng'uono maduong' machalo kamano mar ng'eyo Nyasaye obiro dagi. To kuom kanisni matindo Trevor
in right 100% timore kata sani to en mana puonj kendo ng'ato kik yie mondo omiye pesa to ae to kawo wach Nyasaye to timo nadi oumo. Tok ng'eny gi bing'eni wacho mana wach makungo penjo cha ni koro an jadolo ok onego bed ni wakwedo ng'ata ng'ata to jatelo bende obiro. Ere kaka inyalo keto gini diere ka me balance go ni ok ikwedo ng'ato jatend jopiny bende obiro tembe odok en kare nikech kaka NCCK ne wacho ni kaber to nego luong mana nyinge to ok miye chance mar biro mbele kanyo to kurang ni luong ji adi. Nyiso ni kore chako gi ng'a ichako gi jaod bura en ja senator en governor en MCA idhi weka kata chief koso kore idhi wegi kanyo kore neno an kaka jadolo nyaka mi koma duong' kang'eyo ni an e nyim Jehova Nyasaye to sama chako lamo nyiseche maket ma akawo dhano maketo kaka Nyasaye moro mathin en Nyasaye mathin nikech gimomiyo adwaro recognize kachung' e pulpit ni en ang'o en kido to sama wabedo gi Nyasaye maket to wadhi pogore kod muma mawacho ni Nyasaye en janyiego kendo kik wabed kod Nyasaye moro amora e nyime odagi koro kata luongo nyinge ok onego iluongi nikech obire kanisa mar dwaro konyruok mano ber mokalo to kendo kata kadipo nen kod wachne moro kata ma odani mondo lamne obi ogo chonge piny sama ji lamonegi to kadipo nitie wach machielo kata modani mondo wuoye kode to nyalo biro e ofisa mar kanisa pod awuoyo kode to kawuo kode ka ng'ama wuoyo gi Nyasaye awuoyo kode kaka awuoyo kod dhano ma dwaro konyruok kuom Nyasaye kata dwaro konyruok kuom richo moro moyude kata kuom wach moro amora magalagala ma samoro mako nyaka dalane goyo matek mondo lamne kendo mondo puonje wach Nyasaye mano e gima onego tim ok ni kwede ok na kwede mondo amiye thuolo mondo wuo e sinagogi koro nyiso na rwake to ti arwak ji duto nyiso ni sama wan kod ratil ma jomoko nitie mwaneno ka ni malo to jomoko ni piny wapogore kod muma to oganda bende samoro ng'iyo ni jodolo gie ma Nyasaye nogwedho nyalo nyiso wa ni ng'ama kama e jatelo maber un bedo un gi gombo mar siemo ne oganda maru jatelo maber en ng'ama kama mabe kata sani iseyo kanisni ni ema nokelo sirikal masani nikech gine mane gisigi wacho ni kanisa ni mang'a maber mano bende wach mani kare ka jope oganda dwaro ni mondo siemnegi kaka jodolo ni ng'ama kama en jatelo maber ok onego wach nyi ng'ato onego wache ni kido ma jatelo ma onego telnwa obedgo en magi koriwene jopiny mondo pong' kod wigi. Namba 2 e yiero mokalo mancha kanisni moko odhiye wan kanisa wa jatendwa nodagi ng'ato noluonge mowacho na chulo ni nyaka ndege owacho ni ok adhiyo odagi nikech en kod standard moko nyalo we mondo kethre mano Archbishop Winnie Owiti nodagi lemo ng'ami lemone oonge gi wach to mondo keli mondo doli mondo soni pesa moko ofuku to moko isoe tiendi tisoe nyaka soksi nyaka umi bende makoro moko lwar kae dhogi nodagi nikech kanisa nyaka ng'eni wan kod Nyasaye maduong' moingo gik moko te kanisa ka kanisa onego ng'e mano ting'eyo Trevor tich Nyasaye ka ji bire kod weche mopogore opogore jomoko biro nikech gineno ka gima en yo mar yudo pesa e yo mayot ma bende kitime ahinya koko more minyalo chikori godo
tego koko kia ngoa ki jabul bende go buli mi chikori ero ko jimondo ne ni licha nyane roho maki kata ni koro mole koro to ingo jothurwa ok jothurwa kende to kata mana pinje mamoko gi iwinjo jomoko dhi tich Nyasaye nikech gima chielo mano nyalo timo onge kendo awacho mano with a lot of humility kik ng'ato kawe marach emomiyo tiyo no bi kod weche moko kod methods moko kod kido moko mad odwaro ni mondo onere ka gima en Nyasaye ochiegni gi Nyasaye saidi to moloyo wuondo chuny ji nikech dhano ni kod gombo mar ng'eyo Nyasaye koro yudo ka mago nitie e iwa ka to gipong'o piny Trevor o en piny Okuyu to en piny Jaluo to en piny Moloya ging'eny to gin ogolo ma Jehova Nyasaye biro golo kendo biro tieko e ndalo mar giko. Pastor Wuor, un wacho nega oganda wang'o e weche mag siasa nikech ung'eni iwacho maber ni jodolo to kuyienu weche mag siasa to koro jo oganda ma un go ung'iso gi nang'o weche mag siasa nikech un odogogi ema jo oganda biro nu ka gin gi weche mag keny ging'isi ni pastor jaoda cha ok aneno ka dhi koda maber ka gin gi weche mag pesa ka gin gi weche mag tuoche gidwa ni lemnegi siasa ka mugore kiewo ni ma ok wuoye koso wacho ne gi ang'o nikech ung'eni jopiny to nigi pachgi mopogore opogore ng'ato go oganda gigo pod bro mana go kura gimbe gin mana jo siasa koto kiwuoyo kodgi wach siasa to gin jo siasa ing'iso gi nang'o kodok kar kod siasa kod erokamano Trevor aparo ni abiro mana kendo chomo gima ne bishop wacho kae ni sama idwa yier ja siasa nitie gigo minono kuom ng'ato to mar ariyo ndiko mar Nyasaye wacho ni jatelo maber Nyasaye machiwo koro wan gima wageno kabisa en lamo Nyasaye to gi ng'iyo ng'at ma unyalo neno ni ng'ani to nigi kido maber manyalo timang'o manyalo tayo piny kata manyalo rito oganda ae wachopo kama ne jadolo wacho ni yiero mar jatelo mar siasa to dongo piny wawacho ni wan e piny mathuolo mano wene ng'ato ka ng'ato mondo yier ok wanyal ng'iso ng'ato ni yier ng'ane mano yiero mar ng'ato wuone chunye kaluwore gi chikwa mar piny bende kamano makata ng'ato bire ido penji rando ni pastor wayiero ng'aka ok onego duoke mano gima ng'ato nego ng'e chunye kaluwore gi chikwa mar piny to kata gi chikwa mar kanisa bende yiero mar jatelo mar japiny ok onego bed ni jotelo mar kanisa bedo gi influence kuom oganda mano ok gima ber koro bang' kane chikegi osewuok ma ji oparo ni koro kik luongo jo siasa kik migi thuolo mar go mbaka e sinagogi wan seneno ka choko me kanisni iketo ga nyinge ji kaka jatelo iwacho ni mae chief guest mae assistant guest koro mano dhi lokore koro kudhi luongogi Trevor dongruok dwang' waket mopogore gi siasa nikech dongruok en loso piny kata loso gimoro mondo bed maber to ok onego bed ni ikawo jo siasa ni gin ema ginyalo kelo dongruok donge wan gi chik mar piny dong sani ochiwo kamoro amora nigi dongruok mare nyaka ne wayud chik manyien donge piny ka piny nigi magawa mimiye koro donge jo siasa dwa mana wuondo wan gin ema ginyalo timonwa maber tadieri mantie nitie kaka chik oketo mondo kamoro ka kamoro oyud dongruok mare kamano Bishop dhi lokore koro kudhi luongogi kaka guests nikech ing'eni kondik ng'ato ni chief guest mheshimiwa Trevor Mbija e chief guest ka donje kanisa Sarabi ta ne chief guest kendo kad be ji te oneno ka ne chief guest iwe mo giluonga ta ne chief guest be Rambi Marin samiti marambe kata mar gero kanisa kata mar ng'iewo lowo kata mar loso weche mamoko ma kanisa kata lungi mana ni chief of chief guest tibiro e od Nyasaye waluongi sani monego waluongi to kikibi ko kigonduru
kod turumbeta. Akelo. An ema akelo mang'eny moingo ji duto. Kawacho. Mano onge. To namba 2, choko kata obed mana jasiasa no, pesa ne ok dhi romo. En mana ni obugo ji. Kendo jomoko bende nyalo biro godo mabugowa. Tigeni mano sa harambe, Trevor. Kaka nawacho mokwongo, mano sa harambe. To chieng' Jumapil miyalo wach Nyasaye e wi sunagogi. The answer is no. Mok wil. To kendo gima kendo aseneno, Trevor, kuom josiasa, ene mang'eny kata kokelo pesa tiyudo koriambo. Sani akelonu 1,400. Hadhi med 1,800. To komedi. Okomedi. Moko bose golo chek. To chegno ok dhi dongo, aidha iyudo simo makoni ni chega no ero pod gira moro lewo matin. Wane matin. To samoro iketo chek. Bounce. Yai. To bounce. Kigone simo okomaki. Igone simo awuoyo kuom gima seneno. To moko be nitie mabiro. To wacho ni okawuotho maber ahinya. Miane na change kanyo kuom pesa mosebiro go eko. Mondo ati godo. Adhi duokonu. Ok oduoki, Trevor. En miriambo kod ukora mang'eny. Kori winjo. Sa harambe en harambe. To nyak wapog mano clearly kod sa mar dolo. Okonego jasiasa okal e nyim ak. Ak mar Nyasaye. Ak no nego nga ji. To sama ng'ato chikore dwanyore nyime, okaw kuong ma mokia. Okonego kendo anyalo wacho ni samoro wan kaka joyalo waserem. Onego puonjgi ni gimi kale nyime ni opogore kod tugo moko minyalo tuge thum kata minyalo chikore godo kuonde ma olima nditi goye. Opogore. Pastor, ka koro waweyo wach mar ni josiasa chung' e sinagogi kata ok gichung' e sinagogi, ok gichiw chiwo kata ok gichiw chiwo. Ntiere joma be penjo ni sani siasa mwantiere ni kanisa ochung' kanye. Piny nigi pogruok. Ntiere joma wacho ni ma ok ber, jomoko wacho ni ma ber. Kanisa ochung' kanye siasa masani makawuono ni? Trevor, penjo mipenjo no tek nikech gima timore e pinywa masani kata Kenya ka. Wan gi kanisni mopogore. Omiyo mondi wach ni kanisa ochung' kama dobedie matek matin. Nikech kanisa ka kanisa nigi dwaro mare. Kanisa ka kanisa inyalo yudo ka bende kata jasiasa nogo samoro wuok e gweng' ma kanisa ne nitie. Kanyo nyaka wang'o influence ang'o jok ma kanyo. Koro mondi wach ni kanisa dwa chung' kanye kiwach siasa to nyalo bedo matek. To kanisa wuon to chung' kuom wach Nyasaye, kendo kanisa chung' kuom adieri ni kanisa ok dwa ni mondo siasa odwanye. Kanisa dwa no bed holy, siasa dwa no bed kien. Kamano. Bishop, ini neno nang'o? Siasa jo kanisa ochung' kanye wache mag siasa masani? Nikech Kenya chalo ka gima ni akere kiki. Yeah. Ni akikio. Crossroads. Yes. Yeah. Gima japolo wacho en adiera. Kanisa achiel kata bed dwaro kod chang ma antie Israel ma entie ok nyal wuoyo ne kanisa ni duto. Nikech kanisa ni oting'o joma opogore. Iseneno moko kata mana runinga TV kuonde gieki katimo gik moko magala. Kendo nyiso hondni ma gimiriambo mag choko pesa kendo mar fuwo ji. Koro inyalo yudo ni onge duol achiel kata bedo mana NCCK no, Trevor, ok owuone kanisa ni duto. Kata bedo Evangelical Alliance of Kenya
ok owuone kanisni duto, mana jogi go kende. To kata bed mana OAIC, Organization of African Instituted Churches or Independent Churches, bende ok nyal wuoyo ne kanisni duto. To nyaka nwang' ne kata giwuoyo, ta achiel kuomgi ang' ni pobedo Thomas, kata Judas, kata moro ne nitie muma ka niluongo ni Theuda. Ma en ji wuoyo to e bende okasara kasa ni en bende ong'e kabisa. To gikone eminenego. Koro onge gima ng'ato nyalo wacho kata riambo ni nitie stand achiel ma kanisa ni godo, kanisni ni godo. Kanisa ka kanisa ni kod stand mare. To chutho pesa omero kanisni kendo loyo kanisni moko, ok duto. Ok duto. Okay. Yeah. Pastor, wach mogik midwa no wewe godo jopiny mawinjo kawuono en wach mane? Nikech aneno ka saa koro mayo wawang'wa. Erokamano Trevor, wach manyalo wacho ne jopiny ni walamuru Nyasaye gadier. Nikech king'iyo piny masani, pesa oingo piny. To kendo jachien bende koro tawala piny. Kech bende ng'enyie piny. Koro gima nyalo wacho ne jopiny kata kanisni, walamuru Nyasaye gadier, mana kaka Nyasaye wacho ni jok malame gadier, gi chunygi duto, gi ngimagi duto, ema nyalo neno piny ruodhe. Koro adieri ema dwarore e wach Nyasaye. Kizungu wacho ni, nitie gima kizungu wacho ni integrity. Nyaka wabed gi mano, to maduong', walam Nyasaye gadier, kendo wabed gi warruok madier ma Yesu Kristo dwaro. Okay. Kamano. Bishop, kwatieko wach mogik. Kwatieko en ni dwanyruok kod rundruok mag jotend kanisni ok norum, biro bet nyaka chieng' Jehova Nyasaye. Nikech gin ogolo ma muma wacho ni nyaka bedie. To ka ndalo mag muma ne ng'ato penjo kendo Yesu wuoyo, to wacho ni kik golgi, nikech ndalogi nitie ma ibiro pudhgi oko tibiro wang'gi. Koro gintie e dierwa ka. Talamo Jehova Nyasaye ni mondo ji onwang' warruok mar chuny ma kuom Yesu Kristo wuod Nyasaye, kendo ma remb Yesu Kristo kende ma ok okik kod gimoro luoko. Nikech sama gino timore ne ng'ato Trevor, to adier ngimane lokore, kite lokore, gik manotimo maricho bende weye, wang'e bende yepo, kuong' mag dala kata mag ndalo weye, ma ng'ano paro ne bedo manyien. Mondo mumo chopi mawacho niya, ka ng'ato bedo kuom Kristo to oyudo ngima manyien, kendo gik machon kalo. Mane gima walamo ne kanisni mondo ji onwang' adiera mar musalaba. To piny wabiro loko, kendo kanisni biro bedo kod adiera mar wuoth. Erokamano ahinya. Mane FCP Erastus Kwaka, Bishop Vosh Nairobi West, gi Pastor Jonathan Owuor jadolo ICA Nairobi ka kwago mbaka mar kanisa gi siasa, giwacho maler ahinya kama chung' margi nitiere, ni gin gichungo oganda gi weche mag siasa mabiro bire kanisa. Kamano mane kamo e chenro moro mar buch jopiny, wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwan kaka pile, nyinga Trevor Ombija, Jandeng' Opanga Nyakach, Dendo Numbija Taya, Nyakwar Guoth Kocha Pesa. Nindo maber joka. Ok en pesa muwacho no. Pesa mubube. Nindo maber joka. Thank you.
Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand